To koro en ang'o michano ne oganda jo-Kibra motelo ne yiero mondo mokwongo adwoko ne jo-Kibra erokamano nikech ne gimiya thuolo mondo atinegi, to kaka asetiyo kodgi, wasetiyo kodgi e yo makare. Asetemo ahinya mar neno ni komiwa basari to pesano te, ing'eny basari oyieni kawo moko mondo itimgo development. To an mara kaka obiro to dhi ne jopiny te, nyithindo ma onge nyalo madhi e skul. Koro gima nyalo wacho ni wabiro medo konyo jogo ma onge nyalo madhi e skul. Ok anyal wacho ni asetieko gero nderni te, korumo to abiro gero nyaka e dhudhe ji nyaka ei ot. Koro mago pod gik madwaro. Gima pod theko ahinya ni ei kijiji pod waonge sanitation problem. Nyaka wang'i kaka wanyalo kelo ne jo-Kibra, apart from affordable housing, to pi maler ma ginyalo tiyogo. Mano gima pod duong' ahinya e Kibra. To go osiptende, nyoro nawuoyo gi governor mondo mednwa yath e level 4 hospital ma 42. Osiptende ma Kibra pod ok rom gi namba. Although ng'eny Mbagathi gini be ni mana Kibra, kata Kenyatta hospital ni mana Kibra. Kata ji wacho ni wan informal settlement, lakini wan be wan go osiptende madongo. To magi pod ok nyal romo. Wadwa ni wamed moko kendo e Kibra. Institution ma wan go mar TVET pok ogik e kiwango manyalo wacho ni ogik. Nyocha kwayoga sirikal pesa momiya 22 million. Adwa na mede ne gigo kendo gere omed bedo maber. To gi partners, nitie partners mosewuoyogo madhi kelonwa pikipiki ma ringo gi light, ok kata gi mo. Wadwa ni wakel gik moko ma ka ji oneno to wacho ni adieri ng'ani ne wayiero to gini osetimore. Adwa mondo atim gimiluongo ni RPL, Recognition of Prior Learning. Wan gi jo mong'eyo funde to gionge certificate. Wan gi mechanics to onge certificate. Koro wadhi tudore gi jo-NITA mondo omiwa certificate for recognition of prior learning, mondo mi jowago nyalo yudo tije kamoro amora. Wan gi joma tweng'o maber e Makina Market to gi Kenyatta Market. Wadwa ni jogi te, ng'ata man gi salunde to onge certificate, tatero e technical college TVET, to timo penj moro matin, ka ing'iya jogo biro kumo tweng'en, ting'iya ni to ng'ani ong'e tweng'o, tikoni ma oromo bedo ja diploma. Mane kuma wadhiye nikech CBC ni, mane gimidwaro skills ma ng'ato nigo. Omiyo jogo modak e informal settlement, ayin kada ji mondo kakora biro gi TVET no. Adwa gero TVET no ma ok gibi yie ni mano bende yudore e Kibra. Higa ka higa abiro dhi wuoyo gi sirikal kaka sani no miya 22 million. Adwaro ni mano iketo kendo iuse appropriately. Koro next year bende kaka wuoyo an education committee, kicham educationist. Ang'eyo kaka igolo pesa e sirikal, kaka iwuoyo gi dhok ma lombo sirikal. Adwa ni obi omeda pesa mondo amed gero TVET no. Sani asewuoyo gi jo-REREC osetimo mapping mag Kibra. Gichako gi wards 2, Lindi gi Sarang'ombe. Adwa ni stima odhi kamoro amora e Kibra, floodlights to gi lighting system mag Kibra, ma kiwuotho to koro onge gimoro ni insecurity. Koro magi are some of the things ma pok atimo, madwa na med timo. To ka Nyasaye oyie kata kapok ogik yiero, kaka mar REREC no aluwo ma samoro nyalo biro sa asaya. Koro abiro wuoyo gi jopiny ni pod nitie gik mang'eny mwanyalo timo. Skundewa adwa ni obi obed mana kama private. Gite gin tiled to lamo donje to gibedo renovated to wamedo. Maonge nyathi madwa ni owuok Kibra ni dhi manyo skul kamoro amora. Adwa ni skunde na ma Kibra koro ji biro neno kaka owinjo bed ni skul chalo. Wago kabro kama tere lam. Kata sani asego kabro e skunde mang'eny. Adwa ni kata kiyaka tidhi wuothi nikech samoro wacho ni josiasa gi gin dherore adhera. Kiyaka giera weche. Adwa ni dhi e skunde nago mondo ing'i ane kaka gichalo. Nikech nitie mwaseloko. Kidhi Shadrack sani Kimalel Primary, idhi neno kaka kamoro amora en kabro. Watieko chuodho temane ni skul. Renovation bwatimo. Kidhi hapa be agone gi kabro oko nyaka ndani. Kidhi Ayanya be ago lam. Koro kidhi e skunde gi idhi neno na dieri
kare gik mawacho gi ok gin mana awacho gi e yamo ka, tawacho gik ma jopiny neno. Kare gini tinde jo Kibra koluong ng'anyo moro amora to gidhi ka gidhi nade to mbunge ni kodgi gik ma gidwaro watimo negi. To bende wan bende ng'anyo no sani nikech wan e broad based te mane baba owewa, koro ok nwanyal gwe tao kanyo. Ne waneno ni watim ng'iyo ne piny kaka dhi kapok wadonjore gi mamoko. Omiyo kata ka ok ineno wa maandamano, kik upenj ni jo Kibra gi tindo dhi kanyo, wan nitie. Ka nitie gimoro machiek moro nokethre ni tigling, to be ineno mana ka gigolo tulo. To ok wadwa golo tulo sani nikech sani wan e broad base. To bende tich mano miya natim ne jo Kibra tatimo. An ang'eyo ni wabunge niga gi tich matek mar manyo kony ne jopiny. To an ng'eyo na wuotho e tiend jakom nonyisa rode mang'eny minyalo luwo mondo iyud konyruok ne jopiny. Kweth mag Linda Mwananchi kotengi kod Sifuna ne giwacho ni gidwaro ng'eyo kaka pesa mogol mar miyo jogo kuma bende noyudo hinyruok gi jogo manolalo ngimagi e ng'anyo mosekalo. Gidwaro ng'eyo kaka pesa ni osetiyo. In kiledhno matin kaka osetiyo. Ing'eyo Kenya ka ji ohera go siasa kata kama siasa onge. Nikech pesa mar jopiny iluongo ni compensation. Ing'eni life ok inyal compensate. En mana ni miye pesa moro mondo igo chal mana erokamano kata konyo matin, goyo mos, mano mana goyo mos. To life to onge ng'ama nyalo duogo kendo. An 2 weeks ago, wigi 2 mokalo, koka ne wadhi Powerhouse Goburu gini, mondo nying jogo one kaka indiko rekod. Kidhi KICC ka, jogo ne wan gi Professor Main Charge, company lungo Mutua, Professor Mutua, mage jok Main Charge. Nitie mana ji matin apani ma oseyudo pesa no gi kanyo. To gini en open. Onge tiende dhi e barabara ka ng'ama wiye owichore. Tinyalo dhi e KICC ka tikoni adwa neno list go kaka ji mage mayude. To jogo mane o apply nyaka gidhi ging'i adieri to be nihinyori. Nikech inyalo dhi kanyo iyo chako mori sani. Tiwacho ni yani nobiro diere maandamano chamora maratari. Koro jogo ng'eyo gin gi parameters, gin gi gigo magiluwo. Mondo gine ni ng'ani nogo adieri, to diere manogo ino bene report. To nothiedhi kanye. To ere documents manothiedhi go osiptal nyaka sani. Omiyo an aneno ni kar dhi wacho ni gidwaro ng'eyo. To gidhi adhiya KICC ka, to mondo migi records. Gide kaka ji tiyo. To jogo manogo mang'eny gin jowa mag ODM political party. Nikech wane mane wagore mondo jo Kenya oyud demokrasia maber. Koro jogo mabedo ichulo pesa mano hinygo jigo, ng'eny gi owinjo bede ni ai partiwa. Ahinya constituency na. Nikech wan ing'eni jogo ne rodhowa nyaka sata sa adek otieno pod gigowa mane nyaka e udi. Ma jogo mane ochwad gi bonde bende ne ng'eny. Moko ma bonde pod nie tiendgi nitie. Koro an aneno ni jogo winjo ng'iya. Jok moko wacho ni gidwa ng'eyo to pok nodhi kata maandamano. Nyaka ne nyuole. Pok odhi maandamano to dhoge wembe. Ni nadwa nang'e. Ing'eyo kata gimikia ni timore nade. Wan joma ne dhi maandamano owinjo giwewa mondo wang'e ni to pesa nitiyo go nade. Ok ni jok moko go dhogi to ngoro makata kowinjo ni police ni south to chomo north. Kowinjo ni dwago tear gas moko nyocha neno ka pokogo kata tear gas. Police ogo mani grr. Odonjo me gari gi wiye kata tiende pod odong' oko. Wan ing'enyi go gi tear gas kama to wachako maka kendo. To wach dhi mbele. Omiyo ngoro moko be katinde wuok ni wadwa ng'eyo to kata ok nyal dhi e demonstration be mako mana dhoga. Kata gino maparo kati video to ni jomoko winjo ka police siren go ni ng'weyo to wuoyo. Ok ya eno ni mano koro bonde osechako ywak gi tear gas to mano mana siren.
Omiyo jogo nyaka bed mos. To ok ni gibed mos nang'o. Onge kaka inyalo wuok awuoka ni pok ni gori ne jopiny. To koro in sani emidwa bedo ni in emineno ni ler kapamba. To diere mani tiyo king'iyo kata kaka nitiyo. To gima ne itimo ne jopiny onge. Ber ka in be ka ditiyo tinyalo kwane ni ng'ani notero nyathine e skul, ng'ani nokonyo ng'ane, to ka koro kata in ng'ama itere skul onge, tidwa ni jopiny oyieri. Mano ok tumbo ni materi kanyo. Koro wan jotumbo go ok wadwar. Wadwa joma tiyo ne jopiny, kendo joma ong'e demokrasia, kendo joma wacho adieri, joma ratiro. Omiyo an mane gima nyalo wacho kuom